Nakuja, nakuja. Gaucho power! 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 Sema kila kitu. Gaucho sio mtu wa UDA. Wale wanaharibu jina ya pesa yetu. Gaucho sio mtu wa UDA. Gaucho sio mtu wa UDA. Gaucho sio mtu wa UDA. Acha acha hiyo gari toka, acha hiyo gari toka. Gari iko hapa. Toka toka. Wewe tunataka kuongea eh. Lweny ma ka duong'. Lweny ni ok en kaka uneno. Lweny ni duong'. Mano momiyo anyisou ni lemneuru babu to lemnauru. Lweny ni duong' zaidi. Kata babu odoko mana ni en MP to ok onyal nyisi ni lweny ni duong'. But lweny ni duong' zaidi. Nitiere lweny ma nitie gik moko nitie gik moko mok anyal nini wachana na hao mos. Nitie gik moko mok anyal wacho. But lweny ni duong' zaidi. To kinyalo nafas kinyalo nafas kinyalo loso gi babu kende to trust obo nyisi ni lweny to kidhi ikono babu dhi penj babu kaka ucho ni en jaudi dhi adhi penj ken kende ipenje ni Gaucho bende ja idhi penj ni Gaucho bende jaudi kidhi penjo ni Gaucho ni jauda an ok anyal bedo jauda be onge chieng' manyalo bedo jauda but gigo bedo created mondo onere ni Gaucho timore nade ng'ama rach but Nyasaye mae polo malo ong'eyo adieri mara to ong'e gima adwaro to ong'e kuma wadhiye. Babu Owino is a self-made politician. Kuangusha mtu self-made politician ambayo mama yake alikuwa anauza chang'aa tu na akamake mali amefika, kumrudisha chini sio rahisi. Hii vita, hii vita, hii vita, hii vita, hii vita, jodalawa, jodala uwinjo, jodala uwinjo, jodala uwinjo, but anakonou, anakonou ni kiny, kiny, kiny ji odhi Kamkunji, ji odhi Kamkunji. To anakonou niya, ni joma nigi ambition mar chung', joma nigi ambition mar chung' ma vijende joma nigi ambition mar chung', joma nigi ambition mar chung', please ne ling'uru jatelo. Joma nigi ambition mar chung', please ok kik uluor, manyuru kombegi, manyuru kombegi, iwinjo, manyuru kombegi, but life jatelo iwuok Siaya, iwuok Homa Bay, iwuok Migori, iwuok Kisumu, iwuok Kano, iwuok kanye. Jatelo ok wabiro Nairobi mondo wagore. Wabiro Nairobi mondo wamany kaka watimo nade? Kaka wadak. Ineno? Owivu mara kodi ok dhi konya. Owivu mara kodi ok dhi konyi. Ineno? Kiwuok dalau nikech samoro idhi chuoyi gi yath. Ok inyal kata dhi puro puodho ma dalau. Kidhi dalau bende kiduogo Nairobi ok iwach ni biro gari biro ir mondo olwar piny. Ang'o mondo abed kodi go wivu Jakaranda ka? Jatelo. An wakonyre uru mondo wange kodhi kamoro achiel. An aonge mbele Nyasaye aonge uadui mar ng'ato. Okay, ng'ato wacho niya ni Gauchi miyo pes Jakaranda. Kiny ji dhi e maandamano donge? Last time Gaucho ne ni osiptal donge? Donge Jakaranda dhi ga e maandamano? Kare ng'ama nokawo ng'ama nolid pesa mar Jakaranda ni. Ka Gauchi miyoga. Nyiso ni ng'ani be nyomo yudi to chamo ke? Ochamo kende. Ng'ama no lead ji kadhi be noyudo chamo ke? Eh, aya sani ji dhi osapanga osapanga kaka ji dhi kiny dong. Ng'ama ng'ama oseluongo e mkutano nikech Gaucho to ne pod tuo. Ng'ama oseluongo e mkutano mar pesa. Koro nitiere allegations moko. Gaucho nitie shida moko ma jomoko nigo koda. Gaucho politics ok akawo kaka tich. Nitiere gik matimo apart from politics. Raila Odinga kowuok Kamkunji dhi e gas. Uhuru Kenyatta kowuok e Jubilee dhi e chak. Gideon Moi kowuok e KANU dhi ang'owa e majan. Ruto kowuok e siasa dhi ang'owa e tong'. An bende nitie gik matimo after siasa. To nitie jomoko madhi kawo gini ka tich. Kikawe ka tich idhi neno gi jomoko wivi. Ibiro ka ng'ani luokore, Ng'ani chulo ot, ineno ka gima ng'ani ichulo pesa moro mang'eny. Jatelo nitie gik moko matimo mok anyal wacho. Ineno? Nairobi nawacho kana ni eh, interview gi ng'ane ne gi Obina. Nawacho ni Nairobi jomodak maber ng'enygi. Joma go deals. Iwinjo? Joma go deals moko timo ang'owa? Moko ndiki. Iwinjo? Lakini ng'ama ondiki rito mwezi wa mwezi. To gik matimo Nairobi ka dak chandi. An siasa timo atima but nitie gima timo apart from nini? Siasa. Nikech ka tegemea kibedo na tegemea josiasa gi nawacho ni example koro ategemea babu ni every month ochulo omiya kata 2000. En gi constituency adi en gi ji adi e constituency marite? En gi ji adi? Ka tegemea Raila Odinga nene mamiya gimoro amora. Raila Odinga nigi ji adi mang'iye? Kenya ka. Koro nitie gik moko ma nyaka itim to gik matimogi ka ang' wabedo kodi mos samoro nyacho ni bwana bi amak lweti akoni kaka ji timore nade to kibambana koda isiki bambana koda donge aweya aweya weyo wi kidi kanyo Kaka pok nowachonwa ka. ineno aweya weya aweya weyo wi kidi kanyo itimri nade igori ineno an onge jasiasa moro amora manyacho ni ati nitie gima miyo Gaucho ni Wang'ano nitie kar pesa moro mamiya mimiya zi jatelo ajituma jatelo ajituma an ajituma ang'e maber ni rent mara achulo pesa di Gigi. achulo ang'o onego achiem onego achul token onego atim jaod onego orwakre Nobiro gi katar ka guone. jatelo koro antiere gigo kaka ok atich ok ibiro kaka ucho yawo kata mana channel mare ni, ni mondo ji oviwa jatelo dek an gi YouTube account sani an gi views adi Ha? Ang'o miyo pok ayawo gigi? Nikech ka ayawo gini to nyako ni mano dhi nyaka university mondo okaw views. Nyako ni dwa chamo ang'o? Onge. Ng'ani dwa chamo ang'o? Ka wan te kila ng'ato ng'ato oyawo YouTube nini mare gi TikTok mare. Jogi dwa chamo ang'o? Koro gi ka seri wene ka seri in mari midhi go dhi go mbe? Dhi go mbele. An anyacho ni jatelo nitie gik matimo ma ka ji nyalo winjore nitie ng'at moro to nitie e Nairobi kar ka ing'iyo ng'a akili mar ng'a? Nawacho ni Gaucho kitambo abed politician na jakuo bunde. Nyaka igo hesabu. Eh, kuo ok en kawo, igo hesabu niya, ka ng'ane kaka en omiya deal ni wada goyo kampuni moro ka kata wadhi go petrol chande ok ang'i hesabu mar kawo ang'iyo hesabu mar exit kasakawe to wuok Idhi nuro ang'o? mane momiyo mane momiyo vijende mang'eny inego nang'o nikech gigo hesabu mar kawo gigo hesabu mar wuo onego kidwa kwelo tigo hesabu ni kasakawe to kaka Aluwo kanyo. kolor dhoodni gi ma tawuogi kanye lakini vijende masani makwelo gi gin gigo hesabu mar kawo gitimo ang'owa giwuok gidhi eh Koro jatelo e Nairobi kar ka en exit mar maisha. Ineno? Koro jatelo nitie gik matimo nawe kuo mar bunde mawe kuo mar nini nitie biashara matimo nikech Nairobi kar ka jomodak maber nyaka ibed mkora. Koro depend kiwango mari mar kuo tikwelo gi jomako. Iwinjo? Iwinjo? Ara nyiso adieri. Ere jogi. Akono joluowa. Dong kata jogi jomoko bedo e puodho, puodho no margi. Puodho ma gibede ma iwinjo ka ng'ato lawo joro gi puodho ma ok puothgi to dala kucho to weyo. Mano be bedo jakuo. Donge? Koro jatelo liwore gi kiwango mar kuo. Nitie ng'ama kuo kuo mar gold. Nitie kuo mar pap ka nikelnegi pesa. Nitie mar gold, nitie mar wash wash, nitie mar ang'o. Mago gin ang'o? Kuo. Koro di koro depend gi kuo mari gi jok mikwelogo. Ineno? Nitie joma koro kwelo gang'owa? Gi kalam ma komaki koda in igo robbery stock tu mima ng'ato simu to an ago ng'ato wash wash ma serious in igo i bond mar 1 million titui maisha to an igoya bond mar 50,000 kata 20,000 tachulo to timore nade awuok koro jatelo kitambo wabed kodi ma ma bed kodi close songa songa ma koro nyisi biashara moko nyaka som nini mari mang'e ni ng'ani ok nyal opo ok nyal opokwa ineno to ng'ani be komaki kitambo luonga sin nyiso ni osagi osagi e court koro wamanyo wamanyo ne pesa mar timo ang'o mar wuok lakini ng'ato pok kata umi pesa moro kata pok ka ken ing'e gima deal magoyo jatelo imako kata kapok uchamo pesa iwinjo dalawa eh an awuok dalawa awuok dalawa kokela ng'ato gi Nairobi bwana awuok dala 2003 abiro ka gotange gari miluongo ni otange madak koro kocho mating'o ne mine mzigo soko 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 mjinga kadak kachacha kadak Kisumu ndogo madugo ondika odugo ondika video miluongo ni Dinos adugo ineno kama koro nitie Kogalo nitie video moro ka iluongo ni Kogalo ni kama joluo bede Kogalo ka jatelo ma wuok kocha then abiro kalo ni tedo mandas awuok kalo ni then adhi Mukuru atimo mjengo ka Kirima kidhi ka stage mupya ka Kirima ma supervisors penjo nyathini bende gin gi wazazi jatelo ma biro ma biro ma tating'o bunde jatelo kimako bunde kama kete e nungoni kama tari sasa isa isaketo sin iwuotho ewi maiti ichalo irito sadi miteri e jela kata inegi iketo ni namba mar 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 nini mar maiti mari e lith kokini jatelo ma wuok kuro ma duga romo gi Rosemary mokamo tera Bible school Rongai Diguna koro ng'ato go ni Gaucho Nidwa nega gocho jatelo nitie kuonde mana asewuok. An sani sitana kaka anyalo manyo kaka anyalo yudo shortcut matima nade awuogi. Dalawa mane babwa gi notho moweyo cha otimre nade ochung' malo. Koro gigi maongo iye ka ng'ato isukuma okuta iyanya idwa ni mondo anini mara Gaucho nigi guns Gaucho nyalo nega boss. Kuku na wuoke kapok omaki moteri ndaso kacha moketi kacha kata wigi adiwa ariyo kama ondik ni K block nini iluongo kidhi G block, gari G. gari midonjo gi siana nitie wuok gi mbele kapok oketi gari no miwuok gi mbele jatelo an adwa ni wakonyre uru to wabeduru friends wawuok mabor to wagore uru na Raila Odinga but wagore uru genuine an onge kuma asadhie na adhi e UDA to onge chieng' mana adhi e UDA but all in all an aonge kodu gi shida an a respect you jomok dwara ok dwara.